Tire joma kemi wacho ni apaka goyo go moko kuom gi wacho ni gidhi chako kata anti Raila movement. Siasa magaluo mambele ka ineno no dhi bedo nang'o? Siasa kidwa go maber tigo ni dwaro ni kel lokruok ne piny. Raila to go enenga. Raila stood for change. Nong'e magik ma ji dwaro. Mane momiyo se sacrifice. Raila ing'eni ne wuod vice president in an independent African state. Kano dwaro mana ber to all ber ne nitie kanyo. But nowe bergo. Modhie jela higni 9. Gima ten kabisa. Mose stand that kind of sacrifice. Nekech wan watieko university ka Raila osebede detention higni 9. That was in 1990. President mawan go sane ne wan ge university. He was a student then. Membo tieko. That time Raila had served. So onge kaminyalo dhi mipim ge miyudo ni girome. So many of them osekale lwete. So osebedo kanyo kata mna sani di koro ero nyalo bet pretty. Nekech en kaka Raila kapani gimo nyalo chamo nyatame. But odwaro ni owe Kenya in the better hands kaka Ramogi notimo. So miyo ng'ama penjo no ganda wabro dhi kune. Mano ng'ama kia gima bro timo. Nekech oganda wa nowuok Egypt to biro